Eche manyien Ramogi ni giler mar wachno. Odiochieng' ne oru kendo jopiny moko ne oketo wang'gi ka giluwo bura e doho kuonde mopogore opogore. Gikone duoko ne olor koa e doho kendo noduogo chuny oganda moko manyocha oketo mbulu e okapu mar jo UDA. Mor gi ilo ne onenore e moko kuom bombe koda gwenge ka johera mag jatend piny Kenya moyier William Ruto ne luorore ka gipako duoko mar doho. Sisi tangu tupige kura hatujalala. Imethibitishwa kwamba Kenya ni nchi ya sheria. Tumefurahi sana, wamefanya uamuzi ambao uko huru. Kwa hivyo sisi wakaji wa Limuru tumefurahi na tutashikana mikono na rais wetu tuhakikishe nchi yetu inaenda mbele. Mimi ni bottom up. Nimeshukuru sana kwa haya yote imetendeka kwa koti. Jomoko bende noweyo tijegi nus mar mondo giriwre moro makamano. Jadak moro ma Kiambu to ne oluokore kod mogo ka onyiso mor mare. E kinde mamoko kuom jo Kenya to ne yuago mogo kod nengo chiemo mamedo mana idho. Tuko na watoto na sisi ni wahasra na tunaumia sana sababu ya chakula. Sasa tukiulizwa tu kwanza atuagushie bei ya unga. Tunataka unga uteremke. Mapato ya chini pia watu wakuwe na bottom up. Wach mogo neno mapod biro mor e it jatend piny manyien ka gavana Manyeri Mutahi Kahiga bende medo dhiro wachno. Kabla ya siku 100 tunataka bei ya unga irudi chini. Kahiga bende omedo pache e wi yiero mar spika e ute bura. Siku ya Alhamisi mtaenda bungeni. Tungetaka tuwatume kutoka Nyeri. Tunataka spika wa Kenya kwanza. Leo ni siku ya siku kwamba leo ndovu amemura mwanawe. Tunafuraha mbwitu kumuona kwamba mana kaka ilo idho e kaka dwach jopiny bende medore ne sirikand Ruto. Zile hustlers fund na zile promises zote, mambo yote tuliweza kuambia wananchi wa Kenya. Lazima sasa hakuna jambo la kusema ni kwa nini haijafikishwa. Tunashukuru Mungu sana, tunasema Wakenya wakae na amani. Rais mteule ni wetu sisi wote, hakuna kubagua. Ni wetu sisi wote, uwe mchagua ama hujamchagua. E kindeno jopiny moko to ne oketo ngimagi kamarach kane gileng'ore wi apiko kod nyamburko. Moko bende nonywako nyithindo e nyasi makamago. Ikwayo jopiny ni mondo nyis mor kod kias ma ok girocho ratiro margi kata mar jogo ma ok riwre e nyasi makamago. Ramogi TV. Jodak mawuok e counties ma Kaluo nyiso